mangima dhialo odiochieng' tuo mar ndulme, jogo ma odak kod tuono pod ywago akweda ma gikalo e kind oganda ka koro gidwaro mondo mi piny owacho bi kod chenro mar puonjo oganda kotenore kod tuo mar ndulme. Jafwambo moro ma kaunti ya Migori Jojo ma oloso kod moko kuom joma nitiere kod tuoni e wi ngima margi kendo kelo ripod ni e yo machal kod ma. Piny mangima dhialo odiochieng' mag jogoeko ma odak kod tuono mar ndulme. Lipot yango ni kwan oganda malo milion 2 odak kod tuoni mar ndulme e piny Kenya. En tuo ma jogo modak kode wacho ni gisekalo akwede mathoth ma bende osethiro kata lek margi e ngima. Osiepena mane koro an godo koro noluor wuotho koda nikech tuo mar ndulme en tuo ma ji oluoro ma kata kigori piny to ng'ato luor kata makini. Ko ng'ato neni to ok odwa associate kodi, ok odwa bedo machiegni kodi. Oparo mana ni dhi loko ne ji ong'e ni tuo mar ndulme ka in go to inyalo loko ne ng'ato. Aseyudo weche mang'eny kabisa ming'isa ni nyathine nomiyi jin kama nokendi no jojuok nyathi oiri ne nyathi makoro niter nyathi ka juoga makama to wuon gi be koro ing'iso weche go makoro ajuoga go to ne wasedhiye. Moko kuom jogoeko ma odak kod tuoni mar ndulme sombgi ne ochota apoya ka moko bende wacho ni kata donje keny ok osebedo mayot. Oluonga e national school kaluwore gi marks manayudo, lakini kaluwore gi tuoni principal mar school no nok dwa ni mondo adhi mbele somo kanyo. Koro nikech mano nopango kaka nonyaloko mondo adhi e school moro. Jok mane antiere go kaka classmates ne gionge gi dwaro mar konya kata kalwar. Ng'ato ko winjo kata no heri to winjo ni in gi tuo mar ndulme ne to ineno okoloka pache. Koro mago experiences man kaka ng'ama nigi tuo ndulme aseromo godo. Kaluwore kod akweda gi, moko kuom jogo modak kod tuoni osekawo okenge giwegi mar kedo kod akweda ma oyudo jogoeko ma odak kod tuoni. Valent Adhiambo ma osedak kod tuoni mar ndulme kuom higni maromo 30 en achiel kuom jogoeko ma osewuok oko ka okalo kuom riwruogno ma ong'ere kaka geno epilepsy mar manyo konyruok ne jogoeko ma odak kod tuoni. Asewuotho e skunde ka puonjo ji kuom tuo mar ndulme. Jopuonj sani ong'eyo kaka onego bed ni gitreat nyithindo. Sister wane ose tuda gi daktari. Kane pok ayudo daktari, just a day nanyalo bedo gi attacks kata morning, evening, ivo. Jogo modak kod tuo mar ndulme wacho yudo thieth mar tuoni ok osebedo mayot nikech nengo mamalo mag yedhe ma gitiyo godo. To yedhe go inexpensive, very expensive. Nyathino osetiyo gi sodium kepra for 1 month is 6,300. Kaka noketo obwongo ne damage a lot. Ondikne latri mano be ang'iewne mano 9,600 only per month. Dwaro nitiere mondo koro piny owacho ket maino e chiwo thieth makare ne jogo modak kod tuoni mar ndulme kaachiel kod puonjo oganda ka ginyalo dak makare kod jomodak kod tuoni. George Juma, Ramogi TV, Migori.